En kaunti achiel ma osebedi ka yuago ne jotelo magi ok thor dhi ahinya e media mondo mi giwach gige ko matimore. En kaunti achiel ma bende koko osebedo ka nitiere public service board mare mane momiyo ne nitiere wuod luo achiel, wuod Karachonyo mano chopo kanyero mano wacho ni okelo ket order tich maber ne jo Homa Bay County moloyo chutho. No wacho ni weche gi ko mag mibadhi otieko kendo dino rode magi live chenro mari mar Kuku Mar Wach chieng tich adek makawuono ni. Mheshimiwa Elijah DC Kodo talo mana penye ni to DC ni ere mna nyeng meyore ra coast to ngisa ni Wood John mano nyeng kalore gi tich ni roma na tiyo chien serikal nitiere chenro nikech Kuku Mar Wach gini en mar Lolwe TV. Happy New Year jero. Happy New Year. Yeah, good to see you gidongo go ban. Erokamana. Nitiere maber? Aber baba. Talo mang'eny chako higa nade? Sawa chako maber, we are Yes. doing well. Erokamana ahinya. Maber. Amor kodi mathoth. Karibu machiegni Lolwe TV higa ni ma 2021 pok ibiro higa ni eri. Apodi. Yes. This is my first time. Ami thuolo mar moso ganda luma ni jadong. Erokamano jadong. Erokamano jo dalawa, especially jo Homa Bay County. Kuom yudo thuolo matin ni ka watudore gi Harun mondo mi wawache matin e yore mag tije ma Homa Bay, mag ndiko ji Homa Bay to gi tije moluwore gi tich ma Public Service Board ma Homa Bay timo. Wachaka nyeri jadong nyaka bedi office en thuolo marom nadi koro? Nyaka bedi office wasebedo wadonjo dwe mar 6 higa mokalo, kawuono wan gi dwe mar 2 wachako dwe mar 3. Koro that effectively wan gi dweche 9. Une gi dweche 9. Yes. Ng'ato bro penye ni dweche 9. Kore ka unedho pi usedonjo userie net e pi uchako makore jadong. Erokamano Wuod John. Aparo ni board ma Homa Bay no tiyo chon. Wanja wadonja wa term mar 4 members no expire. Koro ne wa replace gi. To nyaka ne wadonji adwa wacho ni kuom dweche 9 go ne wandiko ji 183 ma universal healthcare workers. Dweche 9 gieki? Yes. Undiko ji? Ji 183. Yes. Mano wandiko kind dwe mar 6 183. Okay. Yes. Dweche 9 gi wase promote ji 778. Kende dweche 9 ni wase confirm jok mane tiyo to ne bonge confirmation. Yes. On appointment. Yes. Ji 357. Yes, 357. Yes. Kai to dweche 9 gi nitie jok moko ma iluongo ni resignation. Joma ne nie e position moro to kwa ng'iyo to owinjo gibed e position 92. Designation. Okay. Sigoli mondo mi igoli kama ni winjo kamiromo godo. Okay. Ji 90 ga uchiel. Yes. Gato bro penje jadong ne namba nero mar wacho ni designation gin ji 96. Ng'ato bro penje jadong ne mano ero kama kitabu ne nitiere kada mana lele nitiere nikech ka nitiere kama ok ni kode makare. Namba mar 96 neri en joma nitiere kuno mano gintiere masamo ne ngiko tich koso ingeni sirikal tiyo ni gik moko timo step by step. Koro so far samo gike ni to mage jok mwasetimo to pod wadhi mbele gi tich. Ji 183 gieki mane undike tich gieki no ka uthulo marom nadi mondo magi gieki ndike? Ne wachako gi dwe mar 6 dwe mar 5 watieko gi actually dwe watieko gi dwe mar 9 par mundike ji 183. Ng'ato ang' no penj ni fuok mane nitiere sama ne ukawo thuolo ne gin ji 100 fuok marom 183 koso gik malach jogi no ndikana program iluongo ni universal healthcare. Yes. Ing'eyo ni the president mar piny through his agenda of Big Four kelo universal healthcare services. Yes. Koro officers mag healthcare workers gi ema they roll out the healthcare services to reach mondo chop kuom wananchi. Koro ma was a national program. Yes. To nikech health services is devolved, the county governments, the county public service board manage more recruitment and placement. Koro pod to wan gi challenges mang'eny nikech ing'eyo ni jomoko retire, jomoko bende tho, jomoko bende we tich, jomoko bende seche moko health services e county expand gimedore. Koro pod require to kaka gigo gitimore koro winjo bende watimo replay. Sasa midhi e Facebook kata kiwuothe WhatsApp bono ka nying mar Homa Bay Public Service Board en gima
yot ahinya dhoji kendo indike mang'eny. Gik mindiko gin gige kuma mapako nyingwa ahinya. Ka usendiko ji maromo 183, usechiwo promotion ma ji 778, confirming ji 357, to kaachiel kod resignation miwacho ma ji 96. Lweny ni kar kanye, ang'o miyo ok dwar ofis? Lweny to onge, ok to ng'awach ni nitiere lweny moro ma ng'ato nyalo wacho ni ok dwar ofis. Yes. En mana ni wan kaka wan sani wan commissioners ang'wen. To kaka commissioners ang'wen, nitiere chon ne wan gi commissioners 6 gi CEO. Sama nwadonjo ofis noyudo ka commissioner mane keto ariyo yes ni out of office ket nitiere court processes moko. Yes. Koro wan kan wadonjo to chaka tich. Koro so wan kaka county to waonge problem. Case mane dhi mbele ne en case mane kaka board waonge kitabu. Case mane dhi mbele ne case mane dhi mbele nikech commissioner kono bedo impeached. Koro ka gine gibedo impeached to ne gidhi e court. Koro court no make a ruling kaito county no appeal. Koro county no wach negi ni mondo gibed out of the office nyaka case timang'o mar appeal. Yes. Koro unfortunately commissioner wago moko neno ni owinjo bed watiyo ka gionge. Mano to adwa biro wach mar court order, wach neri mar migosi Ogada, migosi Odundo kachi kod Collins bende. Kata kamano kapok achopo kanyo seche ma usetimo tijni erite. Ang'o momiyo it japiny gigi kionge? Une mapok udhi e media, une ma ulengi kama utimo koso nikech chal ni seche mang'eny thuolo matin to gima jopiny ni godo en sura moro mopogore ma bende mendiko kuonde mathoth. Ing'eyo ni nikech wan kaka serikal. Yes. Wanyalo decide to bire mira kaka kora biro ni kata wanyalo tia. Yes. To ka waneno ni nitiere dwaro mondo mi wabie mira kaka kora biro. Yes. To bende ber. And actually mane gimomiyo na biro ka nikech ne waneno ka gik ma ji wacho samoro giwacho gik moko ng'eyo. Koro ne chuno wani at least abi mondo anyise ji yo tich mo the kind of job mosetimo. Nikech angeni gibi appreciate kwa nyiso kaka wabiso. Turu moro na manyi jaduong' to tama ni duoka godo. Ni Aaron Sani pod en such teach pod wawendi e media monde. Ng'ato biro penjo jaduong' ni to weche mag mibadhi osebedo kantiere chiegni ni public service boards temanya makaluka iri kantiere ywak moro matin. Sama ni chamo office ni wacho ni achiel kuom gik ma dhi dinore magi en wach ni ri mar mibadhi. Ni dina diri John arwa ko ni wan kaka the board masani tiyo. Waweyo jo wariyo manie wach ni e coach. Wasetimo maber ahinya. Makati penj mana jo Homa Bay County. Ji jo mojudo tich go kata jo manjathin yudo tich go. Ibiro yudo ni onge nyathi kata chiel mano kawo pesa kuom. Mak mana ni Kenya ka. Inyalo confirm. That one I could confirm. I will confirm. Kata ng'ato miya ka wan kodi kidhengo. I will confirm nikech ing'enia ka ng'ato chiwo pesa. To winjo wang'e. To ka koro ng'ato komisowa. But systems man waketo. Okane kantie ng'ato no chiwo pesa. Anapa ni systems manyalo dino. Ne ng'ato no wacho kapo no dina gimoro kare mane mo wacho ni. Anyalo mana wacho wacho ni nitie ka winjo kata ka nitie allegation. But adwa ko ni system mane waketo. Onge mbadhi motimore. Haron mibadhi ok nobedi e Homa Bay County malocho utho tijege kumichio kod Public Service Board asto bende ok nyal biro timore nyaka chieng kaka nawacha mago kwechena mago weche miwacho koda ka gi moluor Elijah DC Kodo live chendo mari mar Kuku Mar Wach. Iwacho ni ok nyal timre poko timre bende ok bitimore. Haron ingeni wasebedo piny kaka the four commissioners matiyo sani. Kendo wasewuoyo gi our secretariat marwa. And was resolved the watchman body of the Public Service Board what we have seen ni one is systems and structures material and it's not very easy employment without consent of other members. Jogi structures idino completely. Well, human beings to wanyalo wacho ni dhano nigi pache, but kaka commissioners matiyo wadine. Inyalo wacho ni jiadi madongo ma usendiketi nyaka ne ochaki. Ang'eyo ni kwano ji 200, 780 gi kinyalo bedo matek kata ji 180 gi lakini samanya wacho ni key positions musechiwo nyaka ne obeti chigeni mage. Aaron ing'eni County Public Service Board tiyo koluwore kaka mpango en.
sama wantiere ni wadwaro ndiko 6 chief officers. Yes. Ne wasetimo short listing. Yes. And anytime wabuluongogi for interview. Yes. Maga the key senior positions yes. in the county wandiko of late. Majimi achiel no wandiko ne wadwandiko kendo county attorney, director of inspectorate to gi enforcement officers. Unfortunately joma kuncho the court mano court no stop further work on that job. Koro ma podwarito wa hope ni ka court case orumo koro be in our favor wabro the time. Be un jomo luoro court case dero. Waluoro kabisa. Tango momiyo pod ne antiere ji adek mane odhi e court to ka giduogo ka kono sechiwo court order mondo mi giduogo e tich to giduogo e tich. No, mano is not right. Yes. Ingeni emomiyo awacho ni kitiye sirikal. Yes. So I think I was taught in administration when you are in a position you don't enjoy the privileges of a commoner. Yes. Koro ingeni nitie jomoko manie position to oging'eyo ni they in position. Yes. They have become behaving like a commoner. Koro inyalo post anything. Yes. Which is not right. Yes. But one ok odwa pingore gi anybody. Yes. Koro documents are there. Yes. Jomoko ni office out of the office because of chick. Yes. Koro ka gidwaro ni mondo with public emotion. Yes. Giwacho ni okwa respect court order. Yes. Gima timore ni gima chiko doho mogolo jogi office moyo pod gina oko. So do no wacho ni gibed out of the office. Yes. Gibed oko mar office. Yes. Nyaka case room. Legacy mari mibro weyo kata ngomi kete mahina hinya e public service board. Hold that thought live e Chenro mari mar Kuku Mar Wach migosi Elijah DC kod Wood Karachonyo kendo jakomno ero mar Public Service Board ma Homa Bay County wachana ni Haron gige komandikore kor mbu nyalo bedo miriambo to wan kod otese wan kod adieri kendo wan kod thor mar wache ni gimoro mara ni kare ng'at ma onge office en ng'at ma onge nikech chik ang'o mano dong mane pare godo kaka jakomno ero mar Public Service Board molo chotho ang'o ma gidwa timo ne county ma Homa Bay kachiel to giweche gi kibeni mag doho nyakwa chakwa dogo dugi kendo live iluong ni Haron Otieno. Tielo mari Chenro mari mar Kuku Mar Wach live migosi Elijah DC kodo gi omako godo dhoga sama ne akaw break nero aneno penye into jaduong ngama muol to bedo fam nyisa ni Haron sama chopo intio ne jopenya kibedi ng'at monyono kamo tiende mondo mine ni gimoro moro odhi makare kaka dware kod kako pange wach weche gi kachiel e tipo achiel kane penyo na Lolwe TV nikech gini en marwa jaduong awagoyo breaks je mano loso weche gi kumago mibadhi watiyo kod donjo chege kuma giluoro doho mana penye to be uluoro court to wacha ni unuwon uluoro court order. Court order mano biro mane mulo ji adek yeki no wacho nang'o mondo ja Homa Bay mane ni sani ong'e ni maya dieri to ma miriambo jaduong. Would John unfortunately ni okatingo court order go. Yes. Wanyalo tingo gi but pod anyalo oro nigi. Yes. Court order no wacho ni jogo bed out of the office. Yes. Nyaka case room. Yes. Case poko. Yes. Koro actually mano court order mokwongo. Court order because court of appeal. Ruling. Yes. Tie court of appeal manotima preliminary ruling. Yes. Mano wacho ni jogo bed out of the office. Nyaka case room. Okay. That's it. Yes. Manyiso ni kesa. Then yes. Some members of Homa Bay County. Yes. Homa Major Jomoko no the court. Yes. Ni advertisement mano wadhi go yes. enforcement officer. Director Inspectorate. Yes. County. Koro pod kikwa keki yena mondo kikwa keka ikimokario giki. Koro court order mokwongo no chungo jedek gi kimasani ginoko mar office ke chik kaka court dwaro. Yes. Benitiere moro mane chungo tiju bende kaka jang'we. Nitiere court order yes. mane jomoko chako the office ma ok just members. Yes. But aparo ni gitiyo kanyakla. Yes. Mano owacho ni no request. Yes. Ni mondo was stop. Yes. Recruitment exercise mar enforcement officer, county attorney, director inspectorate. We respect the court order and we are not doing that job. Yes.
ma gima nokwero ni kik utim ok watim. Yeah. Onge barua moro amora mosebiro matamo tiju kada matemo chungu. Well, jo anti-corruption ondikono barua Yes. ni mondo wa stop everything. Yes. But we wanted them to go to court to stop us, Yes, not yes. them stopping us. Iparo ni gionge gi teko mar chungu kapo nono gi Well, chikisa moro pesa. Kenya wa operate under the law. Yes, yes, Arun. yes. Ng'ata madwaro legal redress Yes. e court. Barua including margi, anti-corruption. barua margi ne wachang'o? Content mar barupgi. Barua ne wacho ni wan kaka ne wan 3 commissioner. Yes. To not you 3 commissioner. Yes. No one competent to work. Yes. But unfortunately, mwenye wasiyudo 4 commissioners. Yes. But Arun, ing'eyo ni chik to ber. Yes. To chik protect everybody. Mhm. Koro an waneno niya, ka ng'ato nitie madwa interpret chik, madwaro ni mondo interpret chik, kiko interpret chik kende, odhi e court mondo interpret ne. Kose interpret ne, ka court odo wacho ni yes, jogi kaka gin gi ok giwinjo giti, wabro stop that job. To ka ok gi ng'ato dhi e court, unfortunately will work. Yes. Yeah. Mama no unun kare gimoro No, will work. Ka ng'ato odhi e court to stop us, will just work. Usewinjo ni Nikech ing'eyo ni be piny ni. Yes. Kitiyo ni jopiny, yes. Tiyo gi joko confidence. EACC osedhino e court koso podi? Ogidhi e court. Okay. Yes. Nitiere wach nero mar adverts mancha ne uchiwo mar ne lando county position, county attorney, yes. Ne laro ward admins, director, inspectorate kache koda gi inspectorate. Yes. En state mar chalo nade? Jopiny gi bende kuji tich koso en ni court no chunge. Yes. Koro pod warito, we are told na court ruling nyalo bedo tarik 10 madi. Yes, yes. Whichever the ruling will cause we yes. take, yes. Wabiro or respect. Ka koto tamo wawonde ni koto biro tamo yes. Ang'o munyalo biro timo bang'e? Ka koto wacho well, kaka board and kaka county. Yes. O gwadwaro services. Yes, yes. Wanyalo dhi appeal. Mondo appeal. Okay, neni kechi imagine yes. Arun. Yes. Gigi gineno gik matin to gin gi fari ching effect. Yeah, mano mi wadwa wacho niya. Kodo jopiny nikech ma area guru. County enforcement officer. Yes. Ema support revenue. Yes. Sirikal dwaro revenue mondo yes. otim godo services. Yes. Ka waonge enforcement officers. Yes. Revenue kwanyakole. Iwinjo ka ji ywak ni Homa Bay is not doing well. To ne wayudo revenue maber. Yes. Koro ka county osechako tich pango tiche mondo rik enforcement officer mondo wayud revenue. Jomoko dhi ochungo. Now, yes. The matter is in court. Yes. One way wabro rito mondo court decide. Mabino obo korano wadhi malach. Mama education gi yone mane mbele court. Yes. Migosi DC kodo ng'ato biro penjo ni iparo ni chung mari motegno mar kedo kod mibadhi. Yes. Koso en tiyo marach momiyo weche dobe ne dwa yware ng'ane gino tim kama wano kono tim kama iri. Bottom line, ang'o wuon masa more en issue mantiere kar kairi. Aro ninge ni wan watiyo ni jopiny. Yes. Chapter 6 of the Constitution. Yes. Wacho maber kaka jatich sirikal owinjo. Integrity. Mane gimwalo. Yes. Joma nyalo jajwa. Yes. Gin jopiny. Aron wan watiyo ne jopiny, katiba tiende kare auchiel loso weche gi kumilongo ni integrity gidhombogo kata ratiro mabedo kuom jatend gi kuma ine office mora mora. Mago kwechena, mago weche mwacho koda kagi moluor Elijah DC Kodo wod karachonyo live chendo mari mar Kuku Mar Wach kendo jakom nero mar Public Service Board e Homa Bay County. Jaduong' dana moro ne ni sani eri kwara mo ne ni sani eri. Gima kizungu luongo ni State mar Public Service Board ochal nade? Un kar kanye utiyo koso kuti koso nango jedo. Aro wacho ni Aaron. Yes. As we speak for services my county service board. Yes. Nikech jakom maninitiere to gi CEO ni out of the office ya one member. Yes. Out of a court process, a legal process. Yes. Koro as the board waonge jakom sani. Yes. To as kaka members of the board. Yes. We operate like on rotational. Yes. Manyalo wacho ni so and so kawuono bedi mondo maknwa kom. Yes. Nikech chiko koyienwa yes. kaka an bedo jakom yes. ka jakom onge. Yes. But tich mar board to nyaka dhi mbele. Nikech wa meet the quorum. Koro ka tich mar dhi mbele wa discharge our duty. Koro wa hope ni ka jopiny ka chiko court ruling obiro wabro serve jopiny maber. Ing'e ni Aaron gini kodo kata members of the board okinyre kata governor and other people they are not suffering. The people who are suffering gin nyithindo mano winjo yud tich. Gin revenue mano winjo be ni bedo collected
with the support of enforcement officers. Gin cases mag county, ma county attorney owinjo beni defend a county legal, mowinjo beni timore. Kaki giuchung, raia menyo, tonga wach ni kodo inyo, kodo chao misara, to anebe, okanya bedi tich to, achao misara to kati. Ka obiro penya ni kodo account for your days, yes, mane in office. Ere gima dhi nyiso dana moro mane nyisani eri inyalo nyise ni udhi tiyo maber mbele ka eri gimoro mantiere sawa. Aaron, yes, one gima nyalo wacho ni gima nyalo stop one, yes, and court order kende. Court order. The future mar Koro wabro tiyo yes, maber. yes, the future mar Homa Bay County Public Service Board, yes, is strong, is sound. Awinji. De wahera era ni keso kata yes, ka colleagues wakaduogo, yes, tukiduogo wati ka keso kurumo in their favor, ka gibedo dispense with, wamedwa jomoko mondo wati. Kech mani gimoro do penje duong ni seche moko unyalo chopo kaka nyikwa ng'ato. Awinjo ni tabu mang'eny osebedo kantiere executive ma Homa Bay. Osebedo ka ywak bende ywak assembly bende. Na un wang Homa Bay County manyalo wacho ni wato karwa kairi wan jok mokwe mos manyalo tiyo maonge tabu moro amora. Jaduong, bottom line, be usemanyo jogi eki, be usetemo loso ni jokama wawi wil gi chien watiuru wakonyru Homa Bay County. Kinyo kamera nitiere jaduong. Iwinjo Wojon? Yes. Ka ng'ato ni oko mar office, court of a court process. Kodwaro negotiate otimano. Awinji. Kuongo golo kos chekesiande. That's how it is. Koro kajo ka dipo ni gidwaro negotiation. Yes. If that's the option. Yes. The option is gidwaro negotiation, yes, hold the case. But or give negotiate with the board. Yes. The board, yes, jok manogolo jog office and county assembly mano impeach gi. Yes. The governor only exercises duty. Yes. The county assembly usitiyo teaching. Yes. A scorecard Mary 0 to 10. Unkar Ganyaga Public Service Board. Whoa, for now, for the period we are one, yes, we are 10 over 10. 10 over 10. Yes. One year par we are par. Kakwasebe kwa tiwe public in fact, service board. In fact, yes, in court cases. Mane beni onge very far. To manu mangisu msawa kada gidire kare. Oh yeah, okay. Gisi yes, chano wange gimi wa mi target waka kana wadu. Yes. Yes. Gimora mora midwa wachi ni rima Public Service Board ne Homa Bay County kinyo kamera TV ke nyaka pende 2022 intiere kosin konma. Yes. O jo Homa Bay County adwa wuoyo kodu kaka jothuwa. Wabedu patient, cases kan ye court to one been out of our hand. Wabedu patient. Tije manyalo timore. Mane court order ko touch wabro timo. Tije mok nyal timore because of court order, wabro respect court order. But I do emphasize ni watiyo ne jopiny. And one, wabro stop our job. And I think this would be winjo ngato to understand. Kanitia court order. Nyamaburo chungu Ngato udong kata gibejo anti-corruption, they can only give advisory role. Ni one and only. To kagi feel you will violate the law. Let them go to court, stop us from working. Anti-corruption will be the order tomorrow. Yes. I will respect it. I will respect it. Watch But Kagindiko yes, without going through the court, yes, I don't think they are not fair to us, and they are not fair to us. Higamanien 2022. Yes. DC code no manyo komneri mar karachwonyo 2017. Yeah. Iduoge pa ko susani ntiere kanya ka chen. Aaron adwa ngisi ni abro bedo MP 2022 August. Makarachwonyo. That is not questionable. And ase work jo karachwonyo. Yes. Kendo gisie ni kod wadimi. Iwache mo kwadwar sani. Yes. Wadwaro tieko wach mar BBI, wadwaro ni mondo wakal katiba ni, kech nwayudo ka katiba ni ber, nyalo konyo jopiny. An gima nyalo kwayo oganda wa mag Luo, yes, to gi ng'ata makata oganda ma Luo mawinjo dhok matiyo goni. Yes. Wagolu katiba ni. Yes. Mondo wapitisha katiba ni. Yes. Mondo counties oyud 30%, not less than 35%. Yes. To the county. Bro miyo county dongoren alach. Gimonti ilungo ni irony. Iwache ni dhano wigi wil gi siasa gi sani to county miwuoke komar governor. Yes. Ilaro kagima yiero. Yes. Tiri kiny jaduong. No, wasebedo advice gi jakom. Yes. Mar gi party leader. Yes. Kalicha wa biro siala. Yes. Mwacho ni jiwere gi campaign sana. Wa focus our mind on watch mar BBI. August. Aparo ni jowagi. Yes. Matimoni. Yes. Ketimo makosa.
dwe mar 8 higa manyien in jaod bura makara chwony. Mano is not question. Okay, wach mogik ma samoro kanyisi. Director mar Elesa Fanisa ni nyaka watiek program nyeri. 30 seconds kinyo kamera ntiere jadwaro. Thank you Wach so mo much. kapenjes. Erokamano Radio Nam Lolwe. Ma Lolwe TV. Lolwe TV. Yes. For me athuolo mondo mi bed awuok jopiny. Dwoko erokamano. Adwaro ni joluo wa watine we joma maber. Jok manie public offices watine we joma maber. Nikech do them a duty. Erokamano. Watiuru maber, wan jogi eko mantiere offices eko mag sirikal ka wang'eyo ni wan mana jotich to kwan ruodhi onego bed ni lamo. Nyinga en Haron Otieno. Bedi gutieno maber. Wachako dogo watime kendo chieng' machielo migosi Elijah DC Kodu live e Chenro Kuku Mar Wach. Thank you so much. Erokamano jodwa. God bless.